Jatelo wachane gimoro kaka ng'ama jatelo. Awach ni Yesu en kawuono Jumapil. E wasenyono piny gi tiendwa te. Warie chokruog Yesu. E wanyono Yesu. E, e, wan ka Udapene. Yesu e jawar. E, ka onge Yesu to tony onge owadwa. E, tony en kuom Yesu Kristo ma ja Nazareth. E, To joma ok nyon dhood kanisa ka en jomok kama. dhood nyalo dhood kanisa ka Udapene to mago joma ne Yesu bagi kuon. Koro gibedo jasik Nyasaye. Joma obedo jasik Nyasaye ok didhi e Sabato. To wan to Nyasaye oselosowa wadhi e Sabato. Eh, teko ne odok kuom nyinge maduong'no. Aneno ka kawuono orwang'e ogut dolo. Eh, kawuono wagolo crown oko eh, mar Yesu ma ja Nazareth. En Jumapil maler. Jumapil maler mopwodh ne Yesu Kristo ma ja Nazareth. E mwagolo ne Yesu crown oko mondo osidhne osimbo maduong' mondik e Muma. Kamano jalweny.